Thuolo mar loso nikech Okayo nitiere ka to Okayo bende osomo weche mag chik. Okayo, chik wacho nang'o? Nikech king'iyo kata mana constitution, pend chike ma pacho ka wacho nang'o kotenore kod protected areas kaka State House gini, wantiere koda Parliament e kind mamoko? Nikech kinde ng'anyo waneno mana ni occupy State House, occupy od bura, mano Parliament. Chik wacho nang'o? Chik owuoye wach vandalism. Vandalism en ketho. Magi protected areas ma koyudi ni timo gimoro amora manyalo ketho, to mano idhi gine iketho chik. Lakini chik ok okwedo occupy. Tapani wachno nwawuoche. To occupy tiende nang'o? Wachno nwawuoye kae gi wendo moro ne wan go kae wik mokadho tarik 25. To nopenja wach mar occupy. Ing'e ni occupy, to occupy en bet kamoro, donjo kamoro. Kaka in, we awach an, kanamanyo ot. Okay? To napenjo the occupancy mar odni, nitie ng'ato koso onge? You understand? To occupy, matiende ni inyalo donjo kamoro tibet kamoro, mano e occupy. Occupy ok omino ni idhi ketho. Koro nikech gine gigi weche gi dondore, nitie Gituomore. Occupy to nitie storm. Koro ng'ato ne koni unu storm, nudwa dhi storm. To wan waneno ga mana #occupy. To donge occupy matiende ni wadhi uru wateruru petition wacha. Wateruru kwayo kata ombi marwa mwadwa tero. Mano e tiende occupy. To mano chik ok otamore king'iyo Public Order Act kata king'iyo protected areas. Chik ok otamore mar mondo mi uter kwayo kamoro kaka Parliament kata State House. Ing'e ni shida en ni ji ong'ega ni osebedo ne ji ni State House en kamoro malich ma ok onego inyon kata lowo man but State House. Ok en kamano. King'iyo kuonde gine ute jotelo kata ute presidents kata maoko, kata king'iyo kaka White House. White House ji dhi nyaka ng'ato kaka an kama anyalo anyala kwayo mar mondo mi adhi ane tawuotho e iye kanyo. Taneno gik ma aneno kaka White House en Alwora tago mara bende igoye picha. Tago picha alwora mare. You understand? To White House, you know White House, tanya go picha, tanya timo ang'o, tanyalo tugo around kanyo. State House ok inyal dhi. In fact, ok inyal kata nyono unless Ka piny nigi katiba mare. Samoro koro katiba mar Amerka oyie. Hapana, onge katiba Kenya ka. Kenya ka onge katiba mokoni kik ng'ato nyon lo mar State House unless noluongi. Onge chik mawacho kamano. Ka nitie ng'ama oneno chikno, okel namba som. Aneno ka Dolphin kino.